Anyalo wacho ni ndalo mane machon ni yudo kada jonyuol kata jogweng' kata mana estate ni penjore ni to nyathini endi tang'o miyo ok odhi skul. Tiende ni kakoro ing'iyo ngima makoro wantie sani, ng'ato ok obadho ni to nyathi wadgi timo ang'o kata oyud mana ka nyathino ok odhi skul. Tiende ni ji oweyo responsibility kata tije mane ji timo ndalo mane machon, ma iyudo ka ng'ato odich gi nyathi ng'ato. Mano bende iyudo ka sani koro ji oweyo. Koro akia ni iwacho ni icharombo tichaki ang'owa, nikech skul inyalo chayo, sirikal inyalo chayo, jonyuol inyalo chayo, to society bende kanyo bende wanyalo chagie. Omiyo biro chunowa ni kata ka sirikal biro timo nonro mondo oyud ane gimotimore, taparo ni wan bende nyaka koro wadog chien mondo wang'ire ane ni to tije monego bed ni watimo kata kaka community kata kaka society bende watimogi kaka onego bed ni watimogi, nikech ogik sama koro nyathi kata timo tim marach to ji oluoro aluora nikech chike mang'eny makoro biro, ma kata nyathi ok dhi skul to bende ok obadho ng'ato. Aparo ni kanyo bende biro chuno ni ji odoge tim moko mane machon mondo wakony nyithindo, nikech gine makoro iwacho ni jotelo ma higni mabiro goendo. Erokamano ahinya. Geno marwa ni migawo mochung' weche mag somo biro bedo katimo nonro makare mago mag jopuonjre madirom 3,000 ma bende wachre ni nondikre mar timo penj mar KCSE to ne ok otim. Wabiro bedo kwa ng'iyo seyo, wasekodho El Nino pi, wang'e ni masira ma bende osebedo ka nitiere kaluwore kod oula ma bende osebedo ka mol. Dibed iye mohiu tije kaka samoro Laktar Goreti na wacho tije ma samoro rowere tinde tiyo, yudo kata mana tijo bed riembo apiko to wigi wile gi somo, bed